Oimore nyako Ramogi kamano kuom RAMOGI TV ne weche manyien tarik 28 dwe mar 10 higa mar 2022 tich abich mogik e dwe mar 10 higa nieri. Wantiere kod mathoth moikoni motenore kod chenro mag medo chwalo tend migepe ne jotend migepe mago moyier. Wantiere gi chenro mag motenore kod weche mag osuru e pachoka kod mamoko mathoth motimore pacho kato kod pinje ma oko. Magi weche ma omiyo pek. En ranyisi maber nikech koro aneno ka justice mano osebedo kwa ywakne ratirowa mano osebedo kwa ywakne kuok day one. At least aneno ka gima dhi timre sani. Jonyuol Samantha Pendo rwako kang mar chako yalo achije mitudo kod nek mar nyathigi kagiwacho ni giserito minga yudo ratich Pendo. Jatend piny William Ruto keto ageto ne duol machoko osuru KRA maslings trillion 3 e giko menda mabiro. Ikipita kwa bunge wapeleke Senate, ikipita huko twende High Court, I'm ready to defend myself because I know I've done nothing wrong. Hiyo ni kujaribu kuchafulia mtu jina. Gavana wa Meru Kawira Mwangazo Ramoni MCS matemo thiche oko deo mana igi giwegi ma ok dwach jopiny. Erokamano nyako Ramogi kuom RAMOGI TV. Par nyalo tudri koda kaka pile pile e namba ma tudruok mar 236000. Kendo nyalo tudri koda bende ukale Facebook page mar RAMOGI TV, Twitter RAMOGI TV, YouTube RAMOGI TV. Nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako jotend migepe mano chamo muo mar apis ne odhi nyime gi kawa apise gi ka gidhiro ajenda mag piny owacho mag Kenya Kwanza. Kamano bende ne giwacho ni koro gikore matieko midhiero ka achiel. Bende gichopo chenro mayande podi ok otieki e bwo migepe mag gigoeko. Jafwambo marwa Eric Owenga oloso report machal kama. Gikone to jotend migepe mag Kenya Kwanza koro chako tich ayanga maeri bang' ka ondai kuom jotend migepe machon mag piny owacho mar Jubilee. Jotend migepe kaka Farida Karonei mayande omako migawo mochung'ne weche mag puothe nochiwo tiko ne jatend migawo manyien Zakaria Njeru. Kuma bende Karonei nosungo tich mosebedo ka otiyo kuom thuolo mar higni 5 ka okwayo mondo tich makare omed mana dhi nyime. For ordinary Kenyans, they will be expecting you to deliver titles. So far, our country just has about 12 million. We have a long way to go. The bulk of our country, which is 70%, comprises community lands. We've only registered 42 communities, yes, in 5 counties, covering close to 2.4 million acres. So you have a lot of work to do implementing the Community Lands Act of 2016. As all I've said, I know the task ahead is not easy, but I know with you, the technical team, the staff, my work will be very easy. I want also to thank my sister, the outgoing CS, for the support she's given me. You might not be aware, but I've been consulting a lot, and she has really assisted me in making sure that my vetting process was easy, and also give me a lot of insight on how the ministry runs. Esechego bende jatend migawo mochung'ne apaya kod yore wuoth James Macharia nochopo e log tich mar migawo no mana ni jal madonjo e migawo no okawo tich makare. Macharia nokone kipichuma Murkomen makoro okawo migawo no ne omake motegno gi lwet ariyo kalure en migawo ma idewo mokalo. I will have that responsibility to ensure that business of building this country, facilitating trade, connecting people to people, connecting people to markets, connecting mama mbogas to the market, and small children to go to school through bridges. This work will continue until we make sure that our country is the best destination. Going forward, of course, the responsibility is quite heavy. Because there are certain challenges, of course, we are facing globally, we are facing as our country, but we don't have a better person who can steer this forward other than
Senator Waziri Murkomen. Almighty, may your blessings be upon every nation. Kumachielo bende jatend migawo mochung'ne weche tuke Amina Mohamed nogoyo oriti ne apize kendo noweyo rindi ne Ababu na Mwamba. Jotelo ariyogo nowacho ni migawo mar tuke no osegoyo okang' kata kamano podi ibiro medo rido kuonde mambek maneno ni tuke e kind mamoko e bwo migawo no oloko ngima oganda. We have finally, and I think that Phineas Kimathi has referred to that, negotiated the return of the rally with the 2021 and 2022 editions breaking the world record as the most watched events and series in the WRC calendar. Actually, I'm very, very proud as a member of the World Motorsports Council. Whenever in the meetings there is talk about the Safari Rally having set very, very high standards across. We are going to have a holistic, eagle's eye view of the sporting horizon or sporting terrain so that we service this whole space and not just one corner. So even as we resolve the issues around football, we'll also resolve the issues around badminton, the issues around swimming, the issues around cycling. We want to have a global view so that all sporting federations and interests can feel part of this journey. Moko mjotend migepe manodonja pis gin kaka Elido Walo mochung'ne weche mag tudruok, Aisha Jumwa mochung'ne tije jopiny, Alice Wahome makoro dhi mako kata chung'ne migawo mar pi, Soipan Tuya mabiro mako migawo mar alwora ka bende ne gisingo kelo rokruok. Kata kamano Paul Kihara norwako Justin Muturi kaka Attorney General. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e weche motenore kod jotend migepe to wadhi nyaka gwenge mag kaunti ma Siaya mano bondo gikone tapisa mayande rito jood bugai mar Azimio la Umoja Mama Aida Odinga ne okete kare mogik mar yweyo bondo. Nyasi no mar ik mar Barako Duor ne oyore gi ogai mar Azimio wuon Raila Amolo Odinga gi min ode Aida Odinga ka giduto ne giseyo mokalo nek mare. Barako Duor ne owito ngimane e boma Kisumu tok chwade gi magina bang' ywaruok muoche kindgi ka giwuok e kar budho moro mantiere bomano. Kibera majok Kibera miya uru represent an senator mar mama gi baba. Awito ng'at mapek, awito osiep chunya, awito ng'amo hera gi chunye te. Osiepna ni kana romo go higa the year 2011 wachako dakode 2012 nokawa kapod yatin. An kanenda abiro ka nyaka chak biro ka achal mana ng'at manie lake chal na Barako odhi kamoro obiro duogo kaka sadhi e kaka koro odon in me ni actually Barak is gone. Nyocha ne nyathini to ne ochopo kane be ne wuodho ogik. Omiyo awinjo ni Barak niyo jodhi kamoro jogi magibudho kamoro tae kendo giwuok ne gikowo jomoko to masiro wuokie. Koro ka gini kuchara yo kwacho mar Barak iwacho mana ni ni jatich mar jaod Raila ni Nyasaye om. Takole ng'ama mondo giwacho ni Barak motho. Ok ni jatich Aida Odinga ni motho. Mos malit makawuono gi kuyo ni akelo ni kenda kwayo ni Nyasaye ok mi kwe chunyi gi nyithindi gi jodala mondo kwe obede dala ni. Men pinya gondi erokamano ahinya nikech joma ibedo go kendo joma itiyo go ikawogi kaka anyuola mari kendo ikawogi kaka nyithindi. Duond bura mar UDA omiyo jochung' mag otiko mabiro chung' e yiero madundo mago abich ka jakoma put matayo yiero duond bura no Midusa Andrew Mauro yango ni gin kod geno mar kawo kombe duto mag siasa e yiero madundo ma ibiro bagi koting'o kom Senate e kaunti ma Bungoma. Mauro lero ni gidhi chungo Moses Mabonga e laro kom no kod jochung' mag duond buche mamoko kaka Ford Kenya.
kom Senate mabungoma ne dong thuolo bang Moses Wetangula gwetao toka kom speaker mar od bura mapachuka ka ulose kinde no Moses Mabongo wacho ne ikore marwako wuoche mag Moses Wetangula kaka senator mar ariyo mabungoma. Otiko mamoko mane ochiwne gin mago mag Komalensi ang'wen. Candidate wetu akona nguvu, amekaa huko, he is tried and tested na amefanya campaign na alianza campaign kitambo na akona umaarufu huko Bungoma, na tuko na uhakika tumechagua na tumechukua yule candidate amefaa na the best candidate tunajua atatuletea ushindi. Na haita hii hata Ford Kenya wakisimamisha candidate wao, hiyo itakuwa tu friendly fire kama vile nimesema, na hakuna kitu itabadilika. We are sisters in Kenya kwanza, na tutaendelea kuishi kama madugu na madada. We had the same friendly fire because Ford Kenya had candidates. We also had candidates. I was also a candidate, and I was the sitting member then. I had a Ford Kenya candidate with me. Even now, if they choose to field a candidate, we are ready for that friendly fire. And we believe that the Bungoma people will have a better option to make a decision on the best candidate. The way people of Bungoma voted overwhelmingly, it is because they have confidence in the President, William Ruto, and in the local leaders, including myself, because we have delivered before, even when things were not very conducive. Governor County Mameru Kawira Mwangaza obuogo jod bura ma county no mondo mi otema ne ka ginyalo thiche oko mar apisi kawacho ni jod bura go ema ochwalo wach no ma thiche oko. Mwangaza lero ni wach makamano en mana goyo dho kayiem ni maro ikore marakore kod MCS. Weche go Mwangaza chiwo duoko mar ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mar thegore gi wach mane miene go mar ndiko wede ne tiche county no Mameru. Nitasimama imara na hakuna makosa nimefanya, na nimejibu the EACC allegations ambazo zilipelekwa na MCS because najua hawa ndio walipeleka, and I know the person behind the whole thing walipeleka. I have answered to EACC. Maybe my lawyer akitaka kuwapatia kopi atawapatia, na mimi sina makosa hata kidogo, ni siasa. Na Moi the late president alisema siasa mbaya maisha mbaya. Kwa hivyo wanasiasa wa Meru, waacheni siasa mbaya, tutakuwa na maisha mbaya. Na mama atasimama kidete. Nataka kusema serikali ya mama iko imara. Na hii ingine impeachment wanasema ati wataleta, wamesponsor, imeenda kila mahali. Hiyo sasa ndio tunaita hot hair. Wacha wapeleke hiyo impeachment kwa bunge. Ikipita kwa bunge wapeleke Senate. Ikipita huko twende High Court. I'm ready to defend myself because I know I've done nothing wrong. Hiyo ni kujaribu kuchafulia mtu jina ati Meru, Meru, Meru. By the way, they don't know one thing that I know as a spiritual woman. Hii kitu wanaweka kwa media inanijenga, na nipatieni miaka 5 muone vile Mungu ataelevate maisha yangu. God bless you. Wa dok nyake county ma Kisumu wach mabendo sebede kailuo kuom kinde malach. Gikone to apisi mar jomin buche mapacho ka oyudo ketho mnyalo donego bila mayande ni tich odiochieng' ma baby Samantha Pendo ne ochiel gi magina moitonge mane boma ma Kisumu elweny manomuoch tok yiero ma higa ma 2017. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. En ranyisi maber nikech koro aneno ka justice mano osebedo kwa ywakne ratirowa mono osebedo kwa ywakne kuwuok day one, at least aneno ka gima dhi timre sani. Wach makama ne orwaki gi fuong'ruok gi jonyuol baby Samantha Pendo ma olero ni geno margi oduogo mar biro yudo ratiro kuom lal mar nyathigino. Nikech koro wan gi geno, nyocha geno lal, but koro waneno ka geno setimo oduogo. Koro en gimoro maber ma DPP okawo, to kiwango no aneno ka en gima nyakonyo, nyatimo kata mbele kae ka ji dhie yiero daw moko mang'eny dhi bedo matin sana, nikech ng'ato dhi neno na ka jogi notimo kama to gidhi free, abe ka timo kama inyatweya. Koro aneno ka gino dhi bedo dok chien. Akwayo mana ni polise iluongo jokwach kichgi beduru jok moko ma at least kubiro kumoro to okutigi teko mang'eny mar inyo ja piny,
tiyo gi teko moro mana matin tu nikech ng'eny japiny en ng'at monge kata sila achiel. En kata kiboge mana gi tear gas odhi ringo ka ng'ama ok chak duog kendo kanyo. Apis jomin buche oyango ketho mibiro donjnego obilago kamoting'o bura mar nek, bura mar bembo kaachiel kod bura mar tiyo gi ang'enge maduto dhi ataro kod chike marito ratich dhano. Jogo mochan biro donjonegi e burano oriwo Kamishona mar polisi, jalup superintendent mar obila ma alworano e kindego, inspekta maduong' ma alworano e kindego, inspectors mamoko 6, sergeant maduong' 1 kaachiel gi sergeant nyawadgi machielo. E oboke manoketie kogno gi jatend jomin weche ma pacho ka Nordin Haji yango ni apisi mar jomin bucheno ni kod neno moromo madonjo ne apisasgo kaluwore ni giketho chik kendo rocho ratich oganda e kuonde dak Manyalenda, Obunga, Nyamasaria kaachiel kod Kondele. Baby Samantha Pendo ne oromo gi tho mare e kar dak Manyalenda e kinde lweny matok yiero ma higa 2017. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En wach mosekawo higni mathoth, wan gi geno ni anyuolano gikone biro yudo ratiro margi kendo kwe obed kodgi. Kadhi nyinge duol mochung'ne choko osuru e pacho ka KRA okwam mondo mi ochung tim mar rocho ratich oganda jo Kenya e kinde ma gichoko osuru. Ma en kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto moyango ni duolno nyaka koro ta chenro mag yo marito ratiro mag oganda ka winjruok onego bed e kind KRA kod jopiny kata ka gichwalo tijegi. Jatend piny Kenya oyango ni duolno nyaka koro lok chenro mage mag choko osuru kendo loko paro moganda osebedogo e wi chulo osuru. Ruto owacho ni choko osuru makare en achiel kuom yore mar nyuolo omenda mabiro konyo e timo chenro mathoth mag piny owacho kamoting'o dongruok ka bende kwayo duolno mondo orwak lony manyasani e weche mag choko osuru mabiro kelo yot kod ler e sektano. Omiyo duolno mar KRA ageto machoko shillings trillion 3 e giko hik omenda mabiro. Every Kenyan with an ID should have a PIN number. Just as simple as that. Technology and a considerate, fair, and professional mobilization will do the job quite well. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources. Kawadoke weche mag doho, jasiasa ma Kiambu Gladys Chania idhi donne kod ketho mar nek mabende mano mar jaode George Mwangi. Apisi ma jomin wacho ni Gladys obiro kuongo timne pim mar obwongo juma manyien tich ariyo kapok ochwale do ka Mwangi ne okwany ringre kowite tok Chania go lipot ni olal. In exercise of the powers of the Director of Public Prosecutions under Article 157, Sub-Article 6A of the Constitution, we've made a decision to charge the first and second accused with the offense of murder, and the information is there in the file. And this morning, as a matter of procedure, we are appearing before you for purposes of directions. As by the quorum, both accused persons are duly represented. We are here to seek the following orders. The first order is that the first and second accused person undergoes psychiatric examination, which is scheduled for Tuesday, 1st of November at Madari Referral Hospital. The second order is now to be given a date for plea taking before the judge, the High Court. That the first accused person
be remanded at Kigiri Police Station, and the second accused person be remanded at Mudaika Police Station. Our clients were granted terms of bail, which they have frustrated, and now they want to sneak in through the window to get more time, expressly against the orders you gave in this miscellaneous application. It is not possible, Your Honor, for the court to act in the air. Wadhie County Manyamira jotend migepe manogwel kod Governor Amos Nyaribo mar County Manyamira ne ochamo muma e chenro manotimore to kod bura mar county no puodhogi. Chenro no chalo mane okasi mar telo rieko ne joma ne kidek dwaro chunge kaluwore kod bura manochwal e doho mane pingo gwelo mag jotelogo. Bura no ne ochwal e doho matije ma Kisumu kod jodak ariyo Gilbert Atei Onsomo kod Peterson Areba Ondieki. I, Bernard Dere Maina, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member of Nyamira County. I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all. So help me God. And that I shall do justice to all. So help me God. As the Speaker, I want to confirm that these are the members you forwarded for us as the nominees to the CEC positions. And I want to confirm that this is one of the best competent teams I've ever known since inception of this county government of Nyamira. We have promised a lot in our campaigns through our manifesto, and we promise people of Nyamira that we are not going to change any goalpost. We are going to do exactly what we promised. Erokamano nyakora mogi kumedo bedo kodwe chenro mar ang'ichwelo kapok okaw yweyo mokwongo. Ntiere jogo ma bende neno achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV kendo gigolo pachgi mopogore opogore gi weche mwasebedo kawa kelonu. Antiere gi ng'ato ma bende luongore kanyo ni Naftali Oko wacho ni an awendo president kik chun ahinya wach osuru miyo ji luoro, lakini osuru to nyaka gol kere oket chenro makare mabeno ni osuru ochoki mar konyo piny owacho e tayo chenro magero. Kamano mano Naftali Oko konyisa ni entiere kanye. Brian Onjome wacho ni intiere Siaya kendo imor gi kaka okelo weche manyien gimedwaro ni weche mag osuru bende olos makare mondo oganda ochul osuru mabiro konyo piny owacho e tayo chenro magero. Kamano Brian Onjoma ka indiko na mano e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Eriko Keo Kizite wacho ni piny masani ok yot, wacho ni ji nyaka ti matek. Jogo duto ma ne oyiero telo to kod mago ma ok oyiero KRA biro bero ka bire dhot mondo wachulo omenda mabiro konyo e tayo piny owacho. Kamano kuom pachi Agri Ajwang Komoro iwacho ni jo UDA koro dwaro tieko Moses Wetangula e weche mag siasa ka gichungo jal ma bende ne beni iweyo ne jo Ford Kenya mondo michunga ng'atgi. Erokamano kuom pachino ero mago joma bende loso kodwa kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV bende waneno achiel kachiel kokadho kunya kwa Ramogi Ajwang kik idhi mabor, wantiere kod mathoth ma pod wantiere. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro Ramogi Ajwang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi
matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Kaw thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. E pewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ya kwara mgajiwan kineno mano to nyiso nwadhi weche motenore kod oro to kod ngaji makoro kwako counties mathoth e pachoka kendo ganda mathoth kod jamni neno matek ka gidwaro kony. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni sa koro chopo ma piny Kenya nyaka gol pache keto geno mare koth mar siro chenro mag pur. Kan lose romo kod jokanyo opogore kinyi makawuono, Rigathi wacho ni keto geno e koth ema miyo chiemo koso e pachoka e kinde mag oro. Nomedo ni loko chenro mag pur ema dhi bedo tich mokwongo ma jatend migawo mar pur Mithika Linturi nyaka kaw kendo ne kaka oketo e tim. Kembe bantie boriruok mar Kenya Association of Manufacturers ochoko omenda maromo milion 104 magichwalo e kony madhine jo Kenya ma yudo midhiero mar oro gi kech. Komenda no owuok kuom kembe 101 ka jo kanyo ma riwruogno biro kete lwet Kenya Red Cross. Is left out. This calls us all to support those affected through the provision of food, assistance to the households that are currently food insecure, ensuring that we are taking care of the severely and moderately malnourished, as well as the livestock which have been heavily impacted. The dire situation we are in calls for robust, sustainable and long-lasting solutions to drive Kenya into an agricultural powerhouse. This is because we have a lot of land suitable for crop and animal production into surplus. When we reach the surplus production, it will support our economy beyond the current contribution of 22.4% to the GDP, while creating more than 40% of jobs. We must no longer rely on rain-fed agriculture amid threats of climate change and other calamities like locust invasions.
Nyakoromogi oro mose kwako thoth counties e pachoka kuom kinde malach medo kelo midhiero maka kod kacha kuom jopiny e counties go. Matimore seche ma counties mamoko bende dwaro mondo yang counties gi kaka mago ma midhiero mar oro go e tach kendo dwaro kony mar chiemo ne jopiny kod jamni. Jopinye pachoka osebedo ka yudo midhiero kendo luoro nitiere ni moko nyalo wito ngimagi ka luore gi oro mogoyo tache pachoka yare chakruok mar higani ka nonro yango ni counties moloyo 30 biro bedo kod midhiero ni ka chop giko mar higani. Familia mathoth osechwalo ywak margi ni jambgi osebedo ka tho ka luore gi onge mar pi gi chiemo kendo chuno gi wuotho e okang' mabor mondo giyud chiemo ne jamni. Mtusaidie manake sisi basi mkituacha tutakufa sisi. Tutakufa sisi na njaa, sisi tutakufa na njaa, sisi tutakufa na maji, njaa ya maji na njaa ya chakula, sisi mtusaidie. Muda mrefu kumepigwa na ukame wa njaa, mvua haikunyesha kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Imesababisha watu wanapata shida sehemu za maji ambazo tunapata kwa sababu mifereji haijakuwa mingi. Kile ambacho kimegandamiza sana sehemu hii ni kwamba ni njaa hii ya chakula, kwa sababu kwa muda wa labda pengine miaka 3 hatujapata mvua, wananchi wamekuwa kihangaika. Mai bende oserocho chenro magarita ka thoth jopith mag jamni gi jopur osebedo gi ywaruok ma osekelo lal mar ngima. Mai oseneno e tong' ma kaunti ma Samburu gi Laikipia e kin jopur kod jopith. Unapata ya kwamba jambo linatokea kuliko serikali iweze kuchunguza lile jambo na liweze kufika kiini la lile jambo, unapata ya kwamba kunakuwa na ile blanket condemnation ya jamii nzima ama wafugaji nzima. Hii mambo angamia hii tunaona inakimbizana hivi, watu wanahangaika, kila mtu ana struggle kukua nayo na ku make sure anapata kitakula, ni kwa sababu inalea watu na inalipa school fees. Economy ya Isiolo nusu yake hata zaidi imeshikiliwa na mali. Kamano bende jopuonjre to ahinya manitiere counties manyandwat ma ugwe mar piny Kenya ma ikore ne timo penj maduong' ochuno mar weyo sikul ka gimanyo chiemo kod pi. For the school programs, we want the government to look into the possibility of food relief into the schools with immediate effect, because this one, in the next about 30-something days, chini ya siku 40, those children will not be able to sit the examination. In as much as we will take that examination to them in helicopters and in other ways, to whom are we taking that examination if they are not able to sit? Egweng maolo itoktok e county ma Kajiado ma ong'ere gi pur magalode, olemo, oganda, oduma e kin chiemo mamoko, weche sani olokore ka jopur maolo itoktok ywak ni chenro mag pur orochore, wirani koth oselala kuom kinde mathoth momiyo puothegi ok nyagi. Kila msimu tukiotesha inapotea. Tumekosa mvua hapa zaidi ya miaka 3. 2021, 2020, 2019 hatujapata mavuno kabisa. Tunapata kidogo kabisa, hata mbegu sasa tumeshinda kununua shauri, mbegu iko juu. Katika hali ya kazi wengi wetu huwa tunategemea mashamba, na ukiana mazao hayajapatikana pia sisi tuko katika hali ambayo si nzuri. Jopur ma county no wacho ni negigeno kuom pi mawuok e aora ma Narumoru kapok ne otuo, kendo gikwayo piny owacho mondo kunynegi aora moko manyalo konyogi e kinde ma koth olala. Ile mto tulikuwa tunatusaidia ni kama ni mto Narumoru, lakini sasa watu walipoanza kwenda kukata miti na kuchoma makaa huko, mvua ikawa hata baka maji ile ilikuwa kwenye mto ikawa inakauka. Kama tunaweza kuwekewa damu maji harvested, mvua ikipungua kidogo tunaongeza, itakuwa nzuri sana. Gin midhiero ma medore odiochieng' ka odiochieng' e sama oro medore ka luore kod koth molal gi lokruok mar kor lwasi, ka genogi ene okenge ma piny owacho biro keto mar reso ngimagi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano Joyce kuom lipot mar oro to kod ngaji warita aluorawa mondo gik makamagi kik jukwa. Wadhi weche motenore kod Miguna wacho ni odhi manyo ratiche e sand mane okale lwet piny owacho mokalo mano riembe pachoka. Koe paondeke ma Kisumu odhiambo ma kawuono, Miguna wacho ni kata bed ni giko ne oduoge pachoka, ok odhi weyo nono sand mane okale ka osingo yudo ratiche. Miguna dhi bedo gi nyasi mar rwake tok dhi e piny Canada dwe mar 3 higa ma 2018.
I want to extend my gratitude to His Excellency Dr. William Samoei Ruto for lifting the red flag that had barred my brother not to even enter even a KQ. Today, wherever he is, we are grateful as the people of Kenya and the people of Kisumu County. And therefore, my brother, this is your day. As I arrive in Kisumu, I would like to state and underline the significance of the rule of law and the principle of constitutionalism. This country must be governed by the rule of law. We will seek and get justice, because without justice, there can never be reconciliation and there can never be peace. Peace must be based on justice. Kawere gi weche mag manyo ratiro mag Miguna wacha kwa dhi nyaka e weche mag manyo ratiro gwenge mag Homa Bay to kod Migori. Familia adek mawuok e kaunti ma Migori kod Homa Bay mane johera mekgi olal e yo ma pod ok oyangi dwaro mondo piny owacho okonygi kama johera go nitiere. Magi wuok e seche mar riwruok mar Haki Africa bende olo duondgi e wi medruok mar lal mar oganda e yo ma ok oyangi. Jojuma miwa mathoth. Lal mag moko moganda e yo ma bende ok oyangi ok en gino mawendo e pacho kae. Moko kuom jogo moselal e yo moko yangi oseyudo kowito ngimagi ka moko to pok oyangi ka ngima kata oyo. Kata kadhi menyo kadugu ta wuonde awuonda. Koro an kod tabu maduong' dalan. Ng'at ma nigi sim ma is registered ok onego bed ni lal mandache lal kamano moko yude, nikech police nigi tactics mag timo tracking. Moko kuom obila ka achiel kod moko mapisas marito lego mag bungu koro seten kod lal machal koda magi. Ama disappearances ok gitum kigin kendgi, gitudore kod agencies mamoko mege usalama. Kendo sama ne gibiro ne gisiko ka giwacho ne ni en suspect madonje ruma to chora ne ok tim tich mora mora kodgi. Ne gichalo joma threaten ngimane. Patrick Lumumba majigni 52 manoriko tie piny owacho mar kaunti ma Migori ne olal tarik 1 mar dwe mar 5 mar higani ka bende nyaka sani pok ofwar ndache kama intiere. Ana kwar serikal mar Ruto mondo konywa, mondo konya, mondo jaoda uduogi. Min ode Judy Adhiambo wacho ni gistemo yore duto mar ng'iyo kama entiere kata kamano nyaka sani koro pok giyango. Gikono mane gitemo, pod gitemo manye. Nyaka sani pok giyude. Olal ngima osebedo matek nikech en mane cho manyo to kelo. Midhiero makamae bende koro mako familia mar Paul Odhiambo Gik majigni 45 kendo wuok e gwego ma Kisingre e kaunti no ma Homa Bay ka achiel kod Richard Ogola majigni 38 ma bende wuok e kaunti no ma Homa Bay maduto gite ne olal dwe mar 5 mar higani. Nolal Nairobi Ngong area. No biro kidnapped kano ai tich godhiambo gi jok ma ok ong'e. Manyaka sani wasetemo timo follow up kunde motere reports te to pod ok onyago lemo. Kawe korio kwa dhi lemo gi jok moko 2 jok moko 3 mano kawe korio ne gin gi probox 2 to kana atemo penjo gi ne gin ng'age ne gidagi nyisa to kana penjo gi ni tudware utere kanye kata timang'o to ne gikona na lu bangi mayu police station. Kaluwo bangi mayu police station tayudo ka ng'ano onge chora onge kanyo nyaka kawuono pok aneno. Giwacho ni kata mano bila ok osekawo okang' makare mar timo menyo. Police kona no timo uchunguzi. Pod gitimo uchunguzi ka giyudo to awene gi namba gibiro luonga. Pok oluonga nyaka kawuono. Mini chora uti en gigni 95. En ng'ama iting'o tigolo oko to chora ni mane timo ne gimoro amora. Adong gi baden ngi chan gi nyithindo 9. Lal mag oganda gi koro osekelo penjo ma opogore ka wuok kuom jogo eko makedo ne ratirogo mag oganda ma bende koro dwaro mondo piny owacho wuog oko kendo chiw ler ka otende kod lal magi. Families gi osebedo intimidated o gisebedo ka gi ioro ne gi nyaka threats
mamonogi kata bedo gi kwe e utegi. Koro en gima lit ahinya ka ng'ati olal ok ing'eyo kuma intie kendo ng'at machielo bende biro miyi lit ka thriteni. Riwruogno mar Haki Afrika wach ni lal mag oganda en gino bende koro osebiro katimre mathoth e pacho kae ka thothgi iteno kod obila ka dwaro margi en ni mondo piny owacho wuog oko kendo koro kaw okang' mar chik ne jogo ma iteno kod lalgi. Familias gi giwacho maber ni jogo manene threaten gi ne ginjo KWS jogo okaw kod jok ma nigi bunde nigi pingu kendo jogo ngiso gi one security agency. Koro onge ng'ama nyalo wuondowa. Dweche osekalo mathoth ka familia gi manyo jowere bende olal yombe nyaka sani koro pok oyangi. Pok giyudo duoko ka bende gombo margi en ni mondo koro piny dhi nyime kod tim nonro mang jowera gi to ne olal kanye kendo ging'e kama gintie sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ini kalo diel baba ini no muga. Ipenyo lemo mane midwaro? No, iwacho ni nyiri chamo fea, ini chamo nyaka puodho itieko. Wan mano siepe. Omondi nyako chechegni biro kae. Iteba goka. Miwa pesa. I know, just forgive me. Makata sani kong'eyo ni an kae, onya kata nega. Oh. Ne nyaka miya yie koka ibo chako eraga ne. Dakwa wene da. Chirino kwaya ng'wono. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. Machiegni wadhi weche mag tuke. Jatend migao matuke machon Amina Mohamed gikone to ne ochiwo apisi ne jatend migao no manyien Babu na Mwamba manowal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo chamo muma mar apisi chiendo mano bag kawuono apisi maduong' mar migao matuke bomani ma Nairobi. Na Mwamba ne ogero kamano jatend migao mawuok kuom okenge mosegoyo kod migao no ne osingo mabero sekta matuke pacho ka kendo chiro mago manie chonge gi ka gigero talanta kamotingo ne ni migao matuke okadho kuom tuke duto mapacho ka onyuolo thuolo mag kelo omenda ne piny Kenya. Eagle's eye view of the sporting horizon or sporting terrain so that we service this whole space and not just one corner. So even as we resolve the issues around football, we'll also resolve the issues around badminton, the issues around swimming, the issues around cycling. We want to have a global view so that all sporting federations and interests can feel part of this journey. Koro mgajwangero kumano kuombedo kode chakruok nyaka giko chendo ma weche manyien maga ang'i chwelo mage moiko ni gelak seche gi kata kamano
Koromo saa 3 e chenro mar Oimore pod wantiere kod mathoth mabiro keloni kochopo saa 3 mar otieno. Gie sani nyako chia to kod thapki orom saa 3. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaluko marwa ne en Elizabeth Otieno.